ibro bedi kiketona mano mar keno diwuor ma ote ne okindo majiwa. Wacho kanyo ni Morning Sharon penjna wanyalo nene yamo kanyo. Morning Sharon penjna okindo majiwa ni be entiere laro tiko mar ODM adier kose na achiel kuom jogo mose miyo tiko gi pati mamoko mok ODM. Nyiche onego unveil pati ne last week to ne oduogo iwang'ech. Penjlago ni be oikore mar dhi debe koso ong'uro bul ne jogoto aya okindo mago propaganda da nyise ne mago propaganda ma ok dhi tiyo nikech gimomiyo ne pok adhi atwe pesa nikech no miyo nyaka tarik 8 nana onge tiende mondo mi ariki na yiene to gima ne tiere en ana ja ODM kendo kinda kako sebedo gi ODM apani onge nga okia nikech achiel kuom kata mar jatelo maduong' ma Homa Bay County Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga gine jogo mano oketa piny mowacho malongo ni no kano se chiw direct ticket ne mano senindo ni mondo mi wa support the party which of course I did nikech kada gino noneno ri chieng mane ogo kura koro wach mane sijui nonego bena unveil the party man party mane onyalo nyiso party mane onego bena unveil kechan mago propaganda ma gima ne tiere en malongo ni atwe pesa na on Monday kendo in fact man kaka gidwaro mondo ikon abro luongo jo romo gi TV mondo one chieng maketo mondo at least gi confirm kata adhi bedo gi road show maduong' Kasepol mondo mi wachake to ang'eyo nikech ana seringo ang'eyo kama na gik tang'eyo kama chako go omiyo ang'eyo malongo ni Nyasaye dhi yie ma Kasepol wadhi bedo gi kwe maber adwa ni watek gi wachumo gik nikech bende ang'eni koro nominations tero sekayo